Arwaki ni machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba. Weche manyien mag migago chakore sani. Bed thuolo mar ndiko na namba en 23600 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X and @Ramogi TV KE. Nyalo weche gi kiluo kati follow ana uone Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Machiegni nyinga en George Bati. Nyasi mar ik mar mane en jaod bura mar Rongo Dalmas Otieno dhi nyime kangeso e kar chung od bura mar Rongo e kaunti ma Migori. Dalmas nyo chwal ringre kono nyoro ne ik mare masani koro timore. Jotelo mopogore oyuoro e ikno mar chung achiel gi familia mar mosenindo Dalmas ma iko mare itayo kod kanisa mar Jokopere. Nyakwa Ramogi wadhi achiel kachiel nyaka kangeso e sub-county mar Rongo e kaunti ma Migori mondo winjane kaka nyasi ni dhi nyime. In 1989, we related, consulted in meetings of members of parliament from this region until later on when it became necessary to split Migori from Homa Bay under the old South Nyanza, that was largely out of the efforts of Mheshimiwa Dalmas Otieno and the former PS Zakayo Yugi. When this was happening, Dalmas was also not only the Member of Parliament for Rongo, but also the Minister for Industry and Chairman of the ruling party then for South Nyanza. They succeeded in convincing President Moi, and Migori was created. Consequently, we had to get election of party officials. And I went to Homa Bay, and I was honored and privileged